in bindi sewacho kanyo ni giminya timo kendo onge. Yes. Komi thuolo kawuono oduokie klas 12 yier gimidwa timo. Ibo kawo nursing kendo. Gini dipo ni wei kama nade kaka japuonjre. Gini sani koro wei kama ichalo nono in the society. Nikech onge giminya timo for the meantime. Koro en okobeda motivation ne nyithindo mamoko mani chien kucho matiyo matek mondo mi gibed gigo wacho ni amba gombo bedo kaka ng'ane. Koro ng'eyo kaka nitiyo kodi chon kaka good example, sani koro itiyo kodi kaka bad example. Wacho ni ng'ane gine bendo timo course ni to gin madala gibedo ka. So it paints a very bad picture to our siblings and ne ng'ata megweng. Sani koro ini beda onge giminya timo. Koro wewa kamarach seriously. Yes. Pono ni dwaro maru mar romo gi CS dwaro wach ni kawuono no bedo piny kembele ni kae. Yes. Odwa winjo koya ire nyanyise nang'o. Anyanyiso CS ni koluwo chik. Olu chik to the latter. Chik mosomo mo interpret mawacho ni graduation is a requirement. Same chik wacho ni in appendix 20 NPSC 2016 bill. Wacho ni mondo mi terminate ngata from their internship nyaki migi a 1 month notice from either party. Kan madwa terminate internship, I give the Ministry of Health 1 month notice. Ka Ministry of Health madwa terminate my internship, give me a 1 month notice. To gimano timore waneno barua ka circulate Twitter. Koro ng'eyo kecho ya Twitter to jigoche ni bineno gicha kata text ni bineno gini. To barua wacho niya, koro barua biro kawuono 30th of July. To barua nyisi ni by 1st August you should have vacated that facility. Koro mano minus half of the day. Nkech barua no biro godhiambo in the evening. Barua biro gimoro saa 11 kucho. Koro mano bi mana some few hours. Koro kiluwo the law, waluwe to the latter. Secondly, kidwaro implement chike miyudo kanyo, at least nitiere gimoro miluongo ni communication through circulars. Gol circulars nyis skunde niya chakre internship manyien watiyo gi chikni. Ok iket chik kawuono to kinyi chiew tise implement chikno. Koro mano bwa kwayo CS ni ong'iane na kamano nikech jogi mago yore mag tudruok ok ne kare. Yes. Communication right sana ministry ene Twitter. Otimore me Twitter. Otimore X. Right. Koso gino ni undrawere matindo sani kata mana ng'anyo ubago e Twitter occupy. To koro geno mare ni por kune ma koro nyako wuoye kodu koso nade. Gini kaina communication ma involve a ministry matini nitiere 3 stakeholders. Nitiere the students, nitiere nursing council, to nitiere our institutions. Those are 3 stakeholders. Koro kikete Twitter, our institution yude nango ni nyithindo man waoro ka obedo revoked. Giyudo information. Samoro gingeni institutions benia Twitter. En gima rachire. Koro koluwo the law, waluwe to the latter. Or kodwa kelo loko ministry mondo bed very strict, wawach ni from next internship wadhi luwo chikni. Lastly, in his communication mano ndiko e Twitter nikech Twitter mo communicate through tarik 22 dwe mokalo nowacho niya e list no wang'iyo wayudo mana ka G42 ema are ineligible. Matini joge moko romo nitiere joma notho mano bedo post